Sigana mamako oganda luo eni Jaduong Odungi Randa ema oyier kaka ker manyien mar luo e nyasi mar tipo mar piny luo manobagi e skund yawuoyi ma Homa Bay. Odungi koro dhi bedo ker mar 9 tok tho mar Willis Opiyo Tondi ka Jaduong James Ayaga ema dhi bedo jalupne. Alia Beach nitiere nyasi no kendo miyowa mathoth. E nyasi maduong' ma otisni piny luo manokawo ndalo 2 e kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla oganda mawuok e kauntis 4 ma Kaluo. Oganda luo koro ne yudo ker manyien mabiro tayo buch jodong luo. Jaduong Odungi Randa mawuok e kaunti ma Kisumu ne oyier kendo osidhi mar kawo kom mar ker kendo koro dhi bedo ker mar 9 e piny luo. Jaduong Randa ne oyier bang' winjruok bedo e kind jodongo adek mane odong' kalaro komno kama oting'o Jaduong Adera Osawa kod Jaduong James Ayaga mane oyier kaka jalup ker. Kane oloso bang' kete kom ker ne osingo tiyo n'oganda luo gi ratiro maonge mibadhi. Abedo ker mar 9 e dala mar Homa Bay e luo ka asego Kanyaga. Odinga nobedo ker ka jahigni 35 to weyo ker odhi e parliament ka jahigni 46. Asingo waduo gama luo ni kuot gik momiyogi ok dogo chona abiro tiyo gi luo. Ok nabega mibadhi, ok nabega terwach, ok nabega ming'iewo nikech ng'iewa noromo ng'iewo kata higni 30 mokadho. Jaduong James Ayaga mano oyier jalup ker ne okoni ker mar luo juogi ema yiero ma ok ng'e kama ng'ato wuoke ka osingo ni oganda luo riwore. En maburu ka go odni. To maburu no ting'o ji te. Oting'o sectors duto te. Joma riek mosomo ni maburu no. Kijana matindo miluongo ni youth ni maburu no. Professors ni maburu no. Keni dala na space, kani dhi pure dala space. Wan joluo wacho niya, jodongo gin rieko mar piny. Mine gin dongruok mar piny kata oyie gidoda. Ogai mar ODM Raila Odinga mane en wendo modhial kinde nyasi mar piny luo ne ochiwo ler ewi ker ma opogore ma osebedo e piny luo kane ojiwo jodongo mondo kaw motegno puonjo nyithind luo kitgi kod timbegi. Koro luo nok osekonyo jothuolo mang'eny. To mana koro bang' ka Ramogi weyo odhi e siasa to koro keti okawo jalup mar ni Joel Omer ema ne okawo kar Ramogi. Mar koweyo to William Ouko jogenyo okawo. Koro Ouko weyo ni to Olwali e Kongo Paulo Mboya ema koro okawo. To bang'e ka wachawo ni to aketo adala tuoko kuna jidwong bor. Adala kaya to kodhi to chat ka nalo ni ndoni to kendo ko pin majawo jade kanigi. Uya sembo. Puti yotaka hinya. Ko weyo to aketo riaga. Jago gale makuto tumo chonge. Pia tondo ni tiyo mnyaka koro nyonindo tiyo maber ahinya. Timo koro bang' koro nyako kakoro doruoka. To aduogi mondo yini obed gi agenda motegno. Mokwongo en wach mar culture. Luo kitgi gi timbegi. Oseli wacho ni mwachamila ni mtumwa. Ka jotelo mano yuoro e kinde nyasi no osingo mar biro siro lwedo ker mar luo. Kwang'eni wan gi ker achiel ma en Odungi Randa. Piny mondo wachak the way forward kaka jodongo mekwa. Court, you must play your role with fairness and justice. Kaka gini nyolos nyoro. In judge mane manyalo loro gima chalo kama. Gini kata koth kata na kich ok nyal loro. Kata maandamano be ok nyal loro. Emomiyo an akwayo ni wan kaka onagi wabedo motegno wabiro dhi nyime. Nyasi mandala 2 mar piny luo ochopo gikone odiochieng' ma kawuono ka Jaduong Odungi Randa oyier kaka ker manyien mar piny luo. En kod ting' mar oganda luo e kauntis 4. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Alia Beach kuom keto wang'i mano e nyasi